En jaduong' odung' gi randa. Kwa weyo mago motenre kod wechego mag ofafa gi tend Luo, jolupo moko adek oyangi ni owito ngimagi e okenge mopogore opogore kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e giko dirani e nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay. Ariyo kuom jolupogo notho e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e kar chung' od bura ma Suba South, kaachiel to nowito ngimane odhiambo manyoro e kinde mane odhi luokore e nam Lolwe. E dho wath ma Sare, e kar chung' od bura ma Suba South, jalupo Paul Otieno nowito ngimane bang' lwar ka owuok e yie e kinde mane odhi lupo e gwenge mag Kadem, ka nyawadgi George Otieno ma lupo e dho wath ma Osiri bende nolwar e pi bang' yamo loko yiegi e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo. Jakom dho wedhe ma Homa Bay Edward Oremo oywak kaluwore gi masiche mag nam ma okoni odwa jimbore e nam Lolwe ma okoni kelo gi rem ma jolupo rem rwako godo gimotese ni life jacket e kinde ma ginie nam. Otieno nyocha olwar e nam gi joma moko ka yamo oloko yiegi. Kendo kibiro e gweng' ma Mbita kama iluongo ni Uyoga, bende ng'ato miluongo ni Moses Ngigi nyo owito ngimane ka odhi e nam mondo giluokre gi jowadgi. Nitie mbekni moro matin manitie e dho wedhewa e siro weche mag safety kaluwore gi kaka ji onego otimie nam. Ma mani kela e golo siem mager ahinya ne jokombewa manitie e dho wedhe duto mondo one ni onge jalno moidho ni dhi nam ka ok orwako life jacket kendo ka ok obedo e yie ma ngimane ok ongohore. Kuma yembe pekie machalo Gwasi, machalo Suba South, machalo Mfangano, machalo Mbita, to kata mana Rachuonyo manitie ma is infested gi water hyacinth bende obedie gi safety and rescue center manyalo respond ne calamities aina ma koro jowa thogogi. Pek mar thieth mar tuo